Ramogi Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochopo nyim doho ma Homa Bay kama chiwo neno mare kaluore gi bura makwedo loch mare e kom Gavana. E bura mano chwal kod Gavana machon ma Nairobi Evans Kidero e nyim jang'ad bura Roslyn Aburile Wanga osiro duond bura mar ODM e wi okang' mar sidhe. Bende no tera lam kapok odonjo e doho mar winjo burano mapod dhi nyime. Burano ibiro winji kendo ng'eto ibiro timne dwe mar adek higa manyien. Direct tickets. The decision is made by the neck of the party and the central committee for reasons that are made clear to give one candidate out of the other candidates the ticket, even though the line between consensus and direct ticket is very thin, because even when the party issues a direct ticket, they still make reference to the other candidates and explain to them where they are going and the reason they are going where they are going.